Migawo mochung' ne thieth e pacho ka okwayo jopuonjre duto mondo ondikre e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA e bwo chenro mar Edu Afya kapok sikunde oyaw ne tam mar adek juma mabiro, kaluwore kod milome makende mane migawono ooro ne directors mag somo e sirikande mag gwenge. Jatend migawo mar thieth Deborah Baraza owacho ni jopuonjre ibiro ndiki e bwo okumbano kokalo e bwo okumba mag jonyuol magi. Kaluwore kod milomeno, mondo mi jopuonjre ondikre e bwo okumba mar thieth mar SHA, owinjore gindikre e yore adek mopogore opogore kaluwore gi yiero mare. Mokwongo, onyalo donjo e mbui mar SHA, ngeche ni sha.go.ke. Kokadho e yor ong'we yamo bende onyalo tiyo gi *147# kata ginyalo kwayo kony kowuok kuom nyamrerwa mantiere gwenge kata CHP e kinde mag ndikruok makamano. Jopuonjrego ibiro dwaro ni mondo obed raia ma pachoka, gibed gi namba opande kaachiel kod namba mar simu. Kopogore gi mano, e kinde ndikruok bende jopuonjrego idwaro ni mondo mi ochiw nyinge duto, tarik mar nyuol mare, namba mar KRA, nonro mar kama gidakie, kaachiel kod namba mar jonyuol ne migawo mar thieth. Okwayo jonyuol mondo mi ondik nyithindogo e okumba mar SHA machon mondo mi kik girit dakika mogik mondo mi jopuonjrego oyud thieth e sa mowinjore.